itime yo machal nade. Jotelo ma oseketo Luo Nyanza bedo maonge kembe, moko osebedo katimo lobbying makare mon kembe gi obi ka Luo, imiyo gi 2 term, ibedo gi 10 years wasted. Imiye 2 term bedo jaod bura, chike moloso malonge od bura okine, por duogo ka iyiere. Tabu en ng'a? Jagombulu koso teko momi jagombulu ni samoro dier kata ero mar omenda ma ichiwo kinde yiero nyalo miyo wauso dongruok ewi Sh100 mimi ndalo marali. Ing'eyo Clevers. Wan joma simo ko jochung' wabende wa misinform ga telo mar party. Seche moko chung' to okawo bominga machielo. Kora blame party. Well, anyalo blame party on account ni party ne do ngisa chon. But seche moko an bende kata no weya bende ogi manyalo timo. Though I have a lot of money, I can do anything. Iwinja. So, an gimo chanda gluo en foma nyone go jakom kanyo kwa ng'eyo. Which I knew ni jakom this time round was going to make a change in leadership manyanza. Kende gima ne waso way very deeply. But I knew se nintie gik mane Ramogi ngoma I'm not seeing you adopting. Kicha biko di Ramogi karachuonyo. Opar ne ngama licha enya. To Phoebe asiyo chung. To Ramogi ngiso wana no for this war madeni. Phoebe madwa. And he used to stage his mind. Kwa ni nyakati. To wayo nyunga jongo jogi duto beo. Kato juan kumbudo nyoduo. But akum ni. Ndala manene standard kimanya. Unukia kakashoto kode. He still made a kum to BMP. Omino duogo last minute. Agengo gere machal naj. To kwer no omino ni. Emadego. Little bit people know look at Omino, no chako Siaya Mugimana when he was in Alliance High School. Calling in Cleophas. Gimanyak wanwang ni are we utilizing brain mwaso yudo correctly? What is our resource mwanago? Mwana gibe leg. Manageret dabal. Ma counties wagine donyo sogero processing industry donam kanyo. Makure kidwa biro ka ore ti ka mana finished product. Okini ka kenro. Ke samiga en finished product one pesa double. Wanyama ma wogi o chiema to pod kendo rech moko bende iolo kacha kendo rech nyuol ranyuola. Gima pokwatim malongo pokwa study namani properly. Wangeyo resource. Nikech ndiye jok moko mose study mose biro kamono so ka nina kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya sane ka kirango nitie jok mose biro kata moketo mwandu magi. Achiel ka chiel namka. Ulose weche mag jo victory farm ndiye jok matimo cage fishing. Mane kaunti mo cage fishing go mago koro artificial mo ka yego. To jok ma study gi that is a what you should be doing my friend. Ingen mago koro gambling. Iwinja, rech mamit en rech mani picha. Monyuoli picha. Mochamo nyaka dhano chamo anything. Osetamo kaunti ma Siaya yudo. Just a minute. Weroka. An mafada guyo. Ini Siaya mi goya. So kuber. Karodhi Kisumu be. Ikeche. Siaya ke nama marom nadi. Kisumu keman ke nama duo. Mamigori yu keman ke nama duo. Kama tin mumi yu kinyari ito. Matin ya mwango leo nama. Totamo urito. Okota mwarito kata yudo mwandwe ling mwandi gimati mare Clevers nyanga vipenye ndo leadership mane kuodego one guy's county assembly and a county assembly that can reason you see mage problem mag joluo one sani gimone go loss any jaluo mane mwandu atero mondo be jatendwa iwinja to ben ngama nyalo think makanagi nikesani kirango koth kochwe thurwa to wawito percentage malo mang'eny modhi nam nikech moko dhi griva Nzoia moko dhi griva Nyando uja kawo moko olo you understand soil erosion ma donji nam is too much pok wang'e kaka wada sustain ngecho ne wa build dams iwinja mondo kaw gini tingen samulu soil erosion fertility wito
malo ngeche production mal o adwa ne wacha about agriculture dhi duogo piny ngeche nikech nitie iwinja ka wanyalo gengo magi to waloso nam bu rech no en gima nyalo us nyaka loka rewani. I want to tell you, there was a time when I was in Dubai to nitie okuyu ma ji ong'eyo mibulon ringo ka ngimika tigolo rech ma nyaduongore mageulo by saa 4 iwange Arab Emirates wogo ka saa 5 gunus rech gi ringo osechopo Dubai ouso ai Kenya ka joluo emoloso. You understand? Wan rego joluo kucha to joluo makucha gina jotij udi gina joma dhiro mkoteni. You understand? Somebody else or the board or an innovation. Koro gimadwa ne nyisi mondo wakonyre kaka siami winjo wano. Sunflower mwadwa ni wacho nitie kita ng'at morido ni morgen nyoto yao kambi ma sunflower. Who is planting that sunflower? Nobody. Cotton one can be in the regenerate but that does not take the county time to rejuvenate. Por you want to revive ugunja jineri. Kora no wo igi ma onge to maten gi manene ngwecho mabendi jodaka daki utego no. Waka wiyo masani to Nduku. Aduoko ka ko matotha ngimi wacho mapod aduoko mondo ranka wach mar leadership Telo ni. Gigi tenya timre. To bende wan gi telo makare e kaunti swa. Awa duoka e kaunti ma Siaya, Homa Bay, Kisumu kod wan wa Migori pod wan ka kod